Erokamano Judith Omondi. Kamachielo moko kuom oganda mawuok e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket maino e bero sekta mar thieth e higa mar 2025 to ahinya e neno ni yedhe obedo e osuptende kinde ka kinde. Jafwambo marwa Joy Juma nigi ler mar wachno. Sekta mar thieth e piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties osebedo kod midhieche mathoth. Ywak osebedo koni kod kocha ka otenre kod okuma manyien mar thieth, lwasi marach mar tich kaachiel kod mamoko. Nok mar yedhe osebedo ywak maduong' ma igolo kod moko moganda e kaunti ma Migori. Kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni gisebedo ka gitemo mar bero sekta mar thieth e kaunti ni. Mr. President William Ruto, jogi ok owinjore tho idak ni jopiny dhi maber. Oyo onge gima dhi maber in the hospital, tim gimoro jopiny mondo oyud konyruok. Oganda mathoth e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho mamalo kaachiel kod mano mar counties koro ket maino e bero sekta no mar thieth to ahinya neno ni yedhe koro bedo e osiptende duto. Kwayo William Ruto ok yie ogol pesa malo mondo donjnwa piny owek nego sirikande gweng'. Nok mar yedhe bende osetudi kod kuo mag yedhe e moko mutego mag thieth e kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori wacho ni nok mar omenda kod rem mar piny owacho mamalo yor omenda wang' sani counties osethiro kenge mar chiwo thieth makare ne oganda e kaunti ma Migori. When they get a deficit at the national level, it also affects us as counties because we rely on our share of the national capitation. Gavana no ma Migori chileke kinde twak mare e giko mar higa mokalo ne wane piny owacho mare osimo mathoth mar bero sekta ni mar thieth e kinde mar higni 2 ma osebet e telo. The unit will leverage the advanced diagnosis tools already established at the hospital, including state-of-the-art laboratory services, radiology, diagnostic tools, and surgical infrastructure, which we all have here. Gero kar thiedho tuono mar kansa, bero kuonde thieth duto e kaunti mangima gin mokuom gigo mochilo wacho ni gisetemo timo mating'o malo chenrogo mag thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo ka yudo bajet mar bilion 2 e higa ka higa. George Juma, Ramogi TV, Migori.